Mawantiere godo to resruok nyalo wuok ka nyale beach. Amosi ni misawa nyiso pach jopiny e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Sharon, wachiwo maber e kaunti ma Homa Bay kandi kendo wabago twak gi jopiny kaluwore kod chenro ma bako romo mwadhigo nyime pacho kaendi kaluwore kod uchumi masani koro kethore kendo gano osebedo ka ywak ahinya kaluwore kod nengo gigo eko masani koro idho mabende omiyo uchumi mar Kenya ni malo mabende osekelo achiedh nade e kind oganda jo Kenya mamoko ma waseneno ka nitiere kuonde mathoth ma jomoko kawo kata ngimagi, jomoko bende yudo kata chandruok mopogore opogore kaluwore kod pek mar uchumi e piny Kenya kaendi. An ka kod jopiny kaachiel kod moko kuom jodolo modago mbaka ni to gin okenge ma kata gin ang'o gin minyalo tim mar konyo e duoko piny achiedh nade ma samoro jopiny bedogo kaluwore kod pek mar ngima Kenya kaendi gi sani. Abiro chako gi nyingi tinyiswa ni un kaka jodolo gin ang'o gin minyalo tim mar konyo achiedh nade ma samoro jopiny bedogo kaluwore kod pek mar ngima ma jopiny osebedo ka ywago e tung Kenya mangima machiegni. Erokamano, nyinga iluongo ni Bishop Elijah Obado mar kanisa mar Mount Zion Homa Bay. Mokwongo adwa na wach ni piny osebedo matek kendo jowa winjo matek kabisa. Kendo adwa na kwa jodolo kamoro amora ma gintiere jok malamo Nyasaye mae kinde mondo watim counseling ne members wa mondo ging'e ni kata obedo ni piny tek to Nyasaye nyalo loso piny mabed makare. Sani ji mang'eny deyore kendo ji mang'eny monde riembo monde nikech chiemo onge, ekonomi onge, pesa bende onge, ohala bende obedo marach. To nadwa ni mondo anyis jowa kamoro amora ma gintiere ni waged geno kuom Nyasaye. Ondike mwa mar Joshua bua 1:7 ni ka jogo obedo gi geno kuom Nyasaye kendo wabedo gi teko to wabiro loyo mondo wakal ayama kata paka mantiere. Omiyo kamoro amora ma wantiere wang'eyo ni kata tich okethore kata ekonomi rach to pod nitiere geno mwanyalo geno kuom Nyasaye. Omiyo piny Nyasaye biro loso kendo kata biro ni pesa onge ofukewa samoro nyalo bedo malit ne janyuol nikech nyuolo nyathini to nyathi samoro ok nyalo bedo kata gi chiemo nyalo chame ot, nyalo bedo malit ni kaka dhano ma samoro idonje kata madho kong'o, idonje kata timo gimoro marach nikech kineno gik matimore. Ta adwa na kwayi kik itim mago, beda gi geno Nyasaye biro loso piny kendo gik moko biro timore kare. An mane gima dana kwa kendo jodolo wadudo gi kanisni duto te mae kinde mondo watim counseling wayal ne uru ji kendo wawuo gi ji ni piny biro bedo maber kata biro no rach sani to kiny to nobed maber. Erokamano kapok awe adhi ng'ama chielo waseneno ka nitiere jogo moko ma samoro kawo okang' kaluwore kod achiedh nade ma gin go ma gidhi kawo ngimagi oko, moko ineno ka nego wedegi, moko nego nyithindgi kaluwore kod achiedh nade ma gin go. Iparo ni kaka achiel kuom jodolo e pacho kaendi en ang'o ma sirikal nyalo timo kata migepe mamoko nyalo timo mar konyo e duoko piny okenge ma samoro ng'ato kawo mar kawo ngimane oko kata kawo ngima watne oko kaluwore kod achiedh nade ma en go mokel kod pek mar ngima e pacho ka? Awadwa ni mondo wakwa sirikal mar piny Kenya mar President Ruto mondo ong'e na dier ji inyore kendo mae ywak ma ji kamoro amora nitie godo mondo ong'e kaka ochumi nyalo dok piny oyud konyruok. Mae gima kende mwanyalo kwayo sirikal mondo tim ne dhano machalo wan. Gik mochuno machalo sukari, gik machalo mogo, one kaka nengo mag gigo dok chien nikech ng'ama nyalo bedo ni en oyudo pesa to ng'iyogo mana sukari monyalo chamo. To magi gik ma dhano otendime, moko nyalo med nengo gi machalo kong'o, machalo yie wich, gik mikete wich go nyalo med nengo gi. To gik machalo sukari, gik machalo mogo, gik machalo mochiedo, gigo sirikal one kaka nyalo duoko chien. Mane wach madwa ni mondo akwa sirikal Kenya mondo koyie to tim mano. Kendo adwa ni mondo akwa jiwa te ni mondo wang'e ni sani budget mari kata nobedo ni malo to nyalo duoke piny mondo ing'e kaka nyalo konyori mondo ngima odhi mbele. Erokamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom japiny biro chago nyingi tinyiswa ni kaka in achiel kuom jogo eko mane sekta mar dolo ma be kaendi en ang'o minyalo tim mar konyo duoko piny midhiero mabiro kaluwore kod pek mar uchumi e pacho kaendi gi sani? An iluonga ni Apostle Ken Odeny, atiyo kanisa mar Pefa Homa Bay Town ka. Gima dwa wacho mokwongo adwa ni mondo wayiere waduto ni piny ok osedhi maber kech ka jowa kendo uchumi mar piny ohinyore kabisa. To adwa ni mondo awach ni pod nitie geno nikech Nyasaye ong'eyo gima wakale. Adwa ni mondo akwa sirikal mokwongo. Aneno ka ker marwa Maruto nigi mpango maber kabisa ne Kenya. Tadwa kwae ni kata en gi mpango maber ma ndalo mabiro, kech mpango ma en go ndalo mabiro. To ne ni sani jowatho ka kech nego gi ngima ok yot. One gimo nyalo timo sani mondo okony ngima nikech nyabiro gi mpango maber kiny to joma dhi chopo mpango no onge nikech kech dhi nego gi, tuoche dhi nego gi. Otim gima nyalo preserve ngima joma loso negi future go mondo jogo obed mangima mondo kogike gima osepango no yud ka joge ngima. One kaka nyalo duoko ngima piny
ne jowa. To wach machielo wacho kendo ada wuoyo gi joyalo gi joma tiyo. Ng'eni kochumi mar piny rach to nyaka kanisa be dhi marach. Wan kawuono wafile kanisa ka sadaka be onge. Adwa kwayo mondo walam ne jowa, walam ne piny Kenya, ji obed kod kwe. Mar ariyo, ng'ata mawinja mumondiko maler niya ni ka jasigu obiro kapaka to Nyasachwa nong'aw okang' malo. Adwa kwayo ni gimoro amora matimore piny Nyasaye nigi solution ne. Wagen kuom Nyasaye, wabed gi chir, we ng'ado bura mar deri, we riembo dhako, we nego nyithindi. Nyasaye biro loso yo mobiro wuok e chandruogni. To moloyo maduong', walam uru nyaka joyelo, watim counseling ne jowa. Ka in gi gimoro matin nikech ang'ene piny waka, nitie joma nigo magado chumi rach sani to jomoko to nigo. Kik iwe ng'ato ni keche bathi, kik iwe ng'ato ni gichiege nikech kech to in gi chiemo. Wabed joma koro ting'o misik jowetewa, kwashare matin ma Nyasaye omiyowa mondo wabed gi ngima, wabed gi Kenya achiel nikech waduto wan nyithi Nyasaye. Erokamano ahinya jadolo bende an kaka achiel kuom japiny biro chago nyingi ting'iso ni pachi nang'o kaluwore kod twak mwadhi gi Ramogi TV kwang'iyo pek mar ngima masani koro miya achiedh nade ng'eny e udi machiegni. Erokamano Ali, an gi nyinge gan Victor Ochieng kawuok Homa Bay ka. Agombo mondo mi awuo matin e twak madhi mbele ni. To weche na agombo mondo mi abed matin katemo wacho ni e Kenya ma wadake sani ochumi odhi malo kendo jopiny kaka wan wainyore kabisa. Oseyudore ni minewa gi wuonewa gi nyithindwa wainyore kabisa kaluwore gi ochumi mantiere. Koro kwayo mara maduong' managombo mondo mi akwa president marwa President William Ruto, wagombo ni mondo mi ong'iye kaka dang' okonywa gi sani. Mpango en go mabeyo kabisa, ok dang' watamre, lakini oyie mondo mi okaw thuolo mar konyo japinywa gi sani kaluwore gi bech gik moko moidho. Bech chiemo idho ma an kaka japiny ok anyal yudo kata kaka akonyo mamawa kata babawa kata kian owuon. Koro wagombo banda ni mondo mi okaw thuolo ne mare makende mondo mi okonywa e yore machalo kaka duoknwa bech gik moko piny, gik machalo kaka chiemo, mogo sani beche ni malo. Sabun sani onge kata kaka ji nyalo luokore, onge kata kaka ji nyalo madho chai, sukari beche ni malo. Koro akwayo ka president oyie mondo mi oyud kaka onyalo konyowa sana ne jo pikipiki ka wan ma watiyo gi fuel. Ok wayud kama waso e wiwa nikech samoro iting'o customer to customer complain ni gone bei mang'eny. To kaluwore gi bech fuel sani chuni ni nyaka itim mano. Miyo weche man godo tin, agombo ni president ong'i kaka dang' konywa e yore moko machalo kaka duoko uchumi piny. Erokamano. Erokamano ahinya. Ibe watigo twak chakane gi nyingi tipimna ni to en ang'o ma in go kaluwore kod twak madhi go nyime. Gi nyinga en Polo Swago, ajadak Homa Bay ka. An gima daher kwayo jowa mane wayiero wajumbe manodhi malo manodhi konyo baba go lweny. Mae time makoro giwuog oko mondo gilos wach uchumi. Nikech ne giwacho ni gidhi konyo baba go lweny. Kik giduognwa liete kaka giwacho ni ochumi rach to parliament kuonde monego gitere gigo to giling'e kama tuo. Ka gisea e parliament giwuok gigolo press gi dholuo. Gidhi giwach kisungu mane giwacho ni gidhi konyo go baba go lweny malo kuchocho. Wach uchumi mwacho ni rach ni. Giwe biro ka kaluo ka ni samni ya jothuro cho lielo yudore. Kanye ma giwacho ni ochumi rach to kama onego gitere bill mar ochumi to giweyo. Omiyo an kaka jadak Homa Bay, ochumi no kethore Lucy cha. Omiyo kik ng'ato wach ni ochumi rach nade to sobo Lucy mane gintie kujo no onego gigino gilos chon. Sani koth chwe piny ochiek, ji owe ywagore ka joma onge geno. Ji odok me puothe koth chwe, ng'ato opidh yien, ng'ato opidh rabuon, opidh marieba. Piny biro dhi mbele wadok uru mane kothe machon to ywak mang'eny ma jogo okete redio ma kiny ka kiny redio mago ok bi konyo. Erokamano. Kapok awedhi, waseneno ka famili mang'eny ineno ka ng'ato kawo okang' mar kawo ngima famili mare kaluwore kod achiedh nade moko ma gin go. Bende ineno ka ng'ato okawo okang' mar kawo ngima famili mare kata ng'ama odak godo kaluwore kod achiedh nade ma en go ma nyalo konyo. Koso ineno ang'o minyalo tim mar konyo duoko piny achiedh nade ma samoro mako ji kaluwore kod ochumi mapek e Kenya ka. Erokamano Ali. Achiedh nade momako ji. Wakwayo jodolo giwuog oko mondo gimi ji counseling. Keche achiedh nade omako ji mang'eny ma ng'ato nego nyathine, ng'ato nego chiege, ng'ato dere. Mae sama koro jodolo nyaka wuog oko mondo konywa. E wach achiedh nade ma koro omako ji ni. Ema nyalo konyo piny. Keche derruok mar ng'ato sirikal ok nyal wuok kucho ne dhi konyo ng'ama dwa dere. Mano en jachien mare od ng'ato wuon. Mano sirikal ok nyal konyo. Mano jodolo ema mondo wuog oko ema mondo konyo e wach achiedh nade. Erokamano.
Sharon ong'aw mana achiel kachiel paro ma jodak e kaunti ma be kanigo ka winjo ka nyaka jodolo giwegi bende ywago uchumi ma giwacho ni samoro osemiyo kata sadaka ma donje kanisni gi sani koro ok dhi maber kaluwore kod uchumi ma sani koro okethore Kenya kaendi ka kwayo margi maduong' en mondo mi jotelo manoyier okaw okang' mapiyo maneno ni gireso uchumi mar Kenya kaendi ma sani koro pod giywak ni medo inyo oganda mathoth e tung Kenya mangima. Sharon. Erokamano inyali abiti wawinje yo makare kendo erokamano inya kuom bago notwa ke county mano ma Homa Bay mana ne achiel kuom oganda ma bende da dhoge gi omora kanyo goto ni sadaka bende jadolo tinde unge pesa japiny ne gengaji kata mana jadolo bende tinde ok yud pesa abicho go ni erokamano inya kok manya kor mgejong waye yene mar mondo miaka yo matin kwa duogo to waduogo okang' mugik mano mar tieko twak ma bende wantiere godo.